Ni report makamano lach naneno ka pages en mana 300 gi wiye kata kamano kiny makawuonya korom ga jwang'o biro bedo kwa ng'injo ni godo matindo tindo mar mondo ming'e mochuno manyaka iwinj nyaka sani. Achak mana kodi Awange kintiere kaunti ma Kisumu. Lokruoge mopogore opogore noneno odiochieng' banjora ahinya nyaka luwore kod report makamano achiel ting' mano mar janyuola ahinya mar nyiewo kitabu mago vitabu mopogore opogore buge nyaka gisani koro dhi dwok piny kaluwore gi kwan mag somo kit somo mano mar CBC. Akeni mano mako wang'i mading'is japiny. Erokamano Sharon. Gima timre en ni committee ni iluonge ni Presidential Working Party on Education Reforms. To gima mako jopiny mondi, jopiny to ng'iyo ni ne paro ni en mana mar CBC. CBC was the big agenda mar Presidential Working Party mamuna no leading. But nwaneno ka reforms ne jopiny dwaro reforms is sector mar somo. Migao mar somo ni osebedo gi challenges mang'eny. Koro gima nyomako wang'a kabisa en wach ma ni TSC be dhi bedo reforms. Remember ni TSC kata kaka osiepa miluongo ni Zablon biro yie ne na creation of the unions. That time union manentie en Kenya National Union of Teachers. Ema no create this Teacher Service Commission. To seche moko inyalo nyuolo gimoro to kisenyuole to gini dhi bedo maduong' ba kedo hinyi. Koro TSC ni osebedo gimoro mabe hinyowa kata ene motemo nonego unions. So TSC ni bende masani koro yudo ka biro gi policies moko mopogore opogore, mara gin gi delocalization, mara gin gi sijui career progression. Koro ka manyo mako wang'a en ni koro parts of the teach ma jo TSC osebedo katimo ka quality assurance idhi gol kuom gi tidwoko back to the ministry. Secondly, gidwaro harmonize transfers gi deployment of teachers. Nikech wasega bet kwa neno ka transfers osega tigodo as a way of punitive kata mar ginene konyo godo ng'ato kata mar anyuola. Koro ineno ka ng'ato ka pache okunjore gi pach ja employer tido ko gole kaito wite kata Turkana kata wite kuonde moko nyal tiyo. Koro wadwaro ni wabed gi professionalism e TSC. To professionalism nyalo bet ka nitie checks and balances. TSC nosedhi bedo maduong' makata koro ministry noko winj wachne. Wan gi things makose los maber report ni to wabedo ka TSC biro tiyo tije maber to wabiro bedo gi gima onge ni understaffing. Kuonde moko wan gi understaffing, kuonde moko ni gi overstaffing. To all these okelin kich TSC policy ma TSC of course bedo ka gin harmonized. Itiya kaka giparo. O manyo nyomako wang'a. Mar ariyo manyo mako wang'a en wach funding. Funding mar capitation ni. Capitation miore skunde gi osebedo ko tin. Wasebedo kwa ywak ni pesa omo miore skunde gi tin. To kendo kata koko tin no. To iyudo ka kendo iore molewo. Kata sani kaka wanie second term. Skunde iloro next week. Ka skunde idhi lor next week, pesa manyo bire skunde primary, secondary, JSS, and 50% after mia prabich, manone bedo ni chulo first term. Mar second term poko biro. Koro kawanyalo loso issues me capitation ni, oken kata increasing kende kata ni mede, onego bedi ni obiro timely. To odhi okonyo principal gi head teachers, kaka nyalo loso kaka nyalo run schools kata niyo ka skunde dhi. Mar adek nyen wach mar Kenya National Examination Council. Remember katika CBC ka nyali giwacho ni wach examination orumo. Koro nentie mana assessment. Sani nya gimiyo powers to Kenya National Examination Council mondo ongi kaka ginyalo timo assessment. Gini magibiro timo assessment. To assessments gi should be in a way magikonyo wang'iyo ni skunde wuok kae, nyathi wuok e skundi ni to dhi e skul mane ka otieko sector achiel. To gimoro magiwacho ni koro gidwaro golo wach ma primary, secondary, mano to ok bitiyo. Nikech we need ka ng'ato wuok e grade 6 to ng'eyo no dhi e grade 7 junior secondary. Ko wuok e grade 9 to dhi e senior secondary. Koro mano to nyoka yie godo ni gidhi golo wach mar primary, secondary gi senior secondary. Onego bedi ni nitie sector mar primary, secondary be nitie, university be nitie. To kwanya waja nyathi ko biro soma from class 1 to nyaka class 12 ka onge school miluongo ni secondary or kata moko be mopogni national school, moko be opogni extra county kata county government. Koro kanyo to pod ochachowa matin. Nikech kata ka ng'usegolo national school go, does it mean ni koro Alliance High School biro bedo mana marom gi school moro manie gweng'? Mano pok wang'eyo ni dhi tim nade. Erokamano ahinya nikech ang'e ni kaluwore kod report makamano nagombo mana winjo po nono ni yie gi report